Mar fwambo gi wach machielo. Kineno kata mana ranyisi ma kamagi, magi en tuo mar remo, to tuo mar remo ma bende timo kata mana red blood cells bedo kama iluongo ni sickle cell anemia. Odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Kisumu nyaka Ramogi Ajwang', ing'e ni dwe mar ochiko kawuono, kata mana kwatieko dwe mar ochiko kawuono en chieng' tarik 30, kiny en chieng' tarik 1 mar dwe mar 10. Dwe mar ochiko piny ngima jadhialo tuo mar sickle cell anemia. En dwe chakre chieng' tarik 1 nyaka chieng' tarik 30 mar dwe mar ochiko, piny mangima jadhialo tuo mar remo mong'ere kaka sickle cell anemia. Koro odiochieng' ma kawuono ka en odiochieng' mogik ma bende idhialo tuo ma kama e piny mangima, Suptal kata mana kar od thieth mar Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital, jomoko bende luonge ga ni Russia. Odiochieng' ma kawuono gibago kata mana twak rombe mopogore opogore mar nyiso jopiny mar mondo mi obed akicha kaluwore kod tuo ma kama. Wang'e ni tuo mar sickle cell anemia bende kaluwore gi jolony giwacho ni tuo ma kama jamako oganda ahinya ahinya mawuok e gwenge mago miluongo ni tropical gi dho ngere. Wantiere gi gwenge mag Nyanza, wantiere gi gwenge kata mana mag Mombasa. Koro wan kaka oganda mawuok kaluo, tuo mar sickle cell anemia ni bende jathago yawa magwa ahinya. Koro odiochieng' ma kawuono kar od thieth mano mar Russia bende odiochieng' ma kawuono dhi bago romo makende, romo ma bende kon gisebago wan giwuotho nyaka e osiptal mong'ere kaka Kisumu County Referral Hospital kata KCRH, mano mar nyiso oganda kata mana mar creating awareness ne oganda ma pacho kaendi kaluwore kod tuo ma kamaendi. Koro mago jofwambo magwa bende wantiere godo e kaunti ma Kisumu ma bende biro bedo kaluwonwa chal mar wach ma kama mar puonjo oganda ritruok makare manego bed ni irito godo kata mana jogo eko ma bende nitiere kod tuo mar sickle cell anemia.